moko mar mondo mine dadhoge kaka bende osebedo kotiyo kod milionde mag omenda ma bende osebedo ka nitiere county ma entiere. Tim maket kod mano endo ne oweyo ji kod bwok mathoth ka bende jod burago ne owacho ni ok ginyal keto bura piny ka giwuoyo kod kom nono. Ne ochunogi mar mondo mi koro ne giwe buchgi no endo mondo giketo odiochieng' machielo ka lengo margi maduong' ne en mar mondo mi gidadho gavana nendo ma Tharaka Nithi ewi milionde mag omenda ma bende osebedo ka tie county ni. Kata kamano opok oseyangore gigo eko ma omenda go osebedo katimo. When you look at the financial statements number 29 of Tharaka Nithi, we were ready to proceed. And I think, Chair, when we invite governors and the entities, our meetings start from 8 a.m. to 5 p.m. Room number 3, where the governor located him as a holding room with his delegation, but nobody is there, sir. So he does not seem to be within the presence of Parliament? He is not within, sir. He should come here and tell us why he is not respecting the laws that these houses pass, the houses of Parliament. And it's not worth the Chair that he was a parliamentarian. He was a member of the National Assembly. Chair, the governor of Tharaka Nithi, as is the case with all the governors in this country, is the custodian of the resources of the people of Tharaka Nithi. When we are doing disbursements to Tharaka Nithi, the governor is normally very happy that money is coming in to serve the people. I don't know what the problem is with just telling the people of Tharaka Nithi through the Senate how the money received has been utilized. We will not cast aspersions on any party. We expect the governor to appear before the Senate, but we have said it is not optional, it is mandatory. We sent invitations and we made it clear that due to the strict constitutional timelines that we are operating under, we are not going to tolerate absenteeism like this or request for postponement on grounds that are not justifiable. Eweche mamoko bende en ni jodak ma Makala sub county Manyatike nyobago ng'anyo odiochieng' manyoro ka bende giwacho kanyo ni yore ko magarita kwe kosebedo makare e sub county no Manyatike ahinya to e kar dak nendo ma Makala manendo biro to ko bende odiochieng' otieno manyoro ne jomaundu moko ma bende no manore gi lweny mager ne omonjo miyo moro duka mare kama ne gintiere kod jaode mami no ogoyo gi kod magina. Jomaundu go no bende pok oyangore nyaka gi sani niendi ne olal kod omenda manengo gi thoth ma pok oyangi nyaka gi sani niendi. Jawala no endo dhi nyime kod yudo thieth e kar thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital e chuny boma no endo ma Kisumu. Hao watoto walikuwa wakifunga duka yao kuenda nyumbani. Kufika hapa kwa DC's office ya zamani, hao watu walivamia hawa. Sasa walipigwa risasi. Mmoja alipigwa kwa hapa sijui inaitwa namna gani, na ingine pia inapigwa kwa kifua yake. Sasa tulikimbia
kuwaokoa, lakini kwa bahati mbaya hao watu walitoroka, na nilikuwa natangulia kuenda nyumbani na hao walikuwa wanafuata mimi nyuma. Wakati nilifika huko nikakutana na wengine watatu. Mmoja alikuwa akivaa kofia kama hii yangu na mdomo yake alikuwa anaweka barakoa. Sasa huwezi kukatambua ni nani. Nyuma ya huyu mtu kulikuwa vijana pia wawili. Hao vijana walikuwa wanavaa jaketi. Sasa nilikutana na hawa karibu tu na mahali hiyo kitu ilitendeka. Nikapita, tukapitana. Sasa kufika nyumbani nikasikia kilio ya bunduki nyuma yangu. Na nikasikia sauti ya nilisikia sauti ya kijana yangu. Sasa tulikimbia tena kurudi kwa mahali kitu ile ilifanyika. Wale wasamaria wema walisaa wachukua wakapeleka hospitalini. Nasema wanalala kwa kazi yao. Kwa maana kazi ya polisi ni kulinda raia. Na usiku kuna wakati ambao polisi natakana fanya nini? A patrol. Hii polisi hapa hapana patrol. Kama wana patrol wanaenda kwa mabaa. Wanasikana na watu ambao wako na bana, wale ambao wako hapa natembea hawashughuliki naye. Masaa kitu ilikuwa inatendeka, nilikuwa katika hapa center. Nilisikia kilio cha bunduki. Ililia mara 3. So ilipolia mara 3, mimi nikatoka nikaenda mbio mahali kitu ilikuwa inatendeka. Kufika pale nikakuta mwenye hii duka anaitwa mzee akipiga nduru pale. Kufika pale wakanionyesha kuwa amepigwa risasi kwa mkono. Sasa tukaenda pale bila tukamchukua na bibi yake tukawapeleka hospitali. Katika hiyo harakati ya kuwapeleka hospitali ndio tukarudi hivi. So katika hiyo wakati nilikuwa nikipanda juu nikirudi hivi, jamaa akatokea pale katikati, akatokea. Amebeba bunduki, amevaa mask, ametokea hapa akivuka barabara. Akaja akazunguka hivi, akapitia na pale. Sasa mimi kufika hapa hivi nikakutana na yeye hapo nyuma ya kibanda hapo. Nilipokutana na yeye hapo akafyatulia risasi. Alafu alikuwa amevaa mask, alikuwa na torch na bunduki hivi alikuwa amebeba. Katika serikali si tunawaomba tu wajaribu sana kuzingatia usalama katika center hii, kwa sababu sasa hii center imekuwa kubwa sana. Sasa Nyatike ni center kubwa, imebeba kila aina ya tofauti ya watu. Makabila wote wako katika hii center sasa hii. Wakabila kutoka mbalimbali watu wengi wako katika hii center. So wajaribu sana kuzingatia usalama katika hii center. Urge our people, let the security start with us. For us to curb this thing that won't happen in Nyatike, let us start this thing by ourselves. There is nobody that can come all the way from Awendo to come and rob in Nyatike without the influence of the local. So I want to influence our people. At least let us now take good care and good security of this area. Bwana Raymond, this insecurity in Migori County is so alarming. Just the other day, 4 people were, just in a span of 2 months, 4 people have been killed in Migori. So insecurity in Migori is becoming too much. So I want to urge you to at least organize a security meeting, a county security meeting, so that you deal with this menace once and for all. Uchunguzi ya polisi inaendelea na pia kuna mikakati ambapo washikadau wote tukijumuisha pia wananchi tutakutana na tuhakikishe kwamba hakuna kisa kama hicho ambacho kitatokea tena siku nyingine. Hii eneo yetu ni eneo ya madini. Na eneo ya madini inaleta mkusanyiko ya watu kutoka sehemu mbalimbali. Tuko na watu kutoka DRC, Burundi, Zimbabwe, Uganda, Tanzania na pia sehemu mbalimbali za Kenya. Baadhi ya hao watu huenda sio watu wazuri na tumeanza kufanya documentation ili kila mwenye shimo ya dhahabu atuelezee na kina nani ambaye ameajiri kufanya kazi, ili tuhakikishe kwamba wahalifu wote tumewatoa. Hii eneo yetu imekuwa peaceful for a very long time. Kwa muda ambaye nimekuwa hapa, hii ndio tukio ya kwanza kufanyika.
na tutahakikisha kwamba hakuna tukio ingine kama hiyo itawahi kutokea. Weche mamoko bende ni skunde nyiri mar Njoro olor kaluwore kanyo kod tho mar japuonjre mar klas 12 moyang kod nying nendo mar Brenda Kinyi ma bende notimore chieng' ngeso e sikul mano kanyo bende to kani rem e chwale od thieth kinde go ma bende ni sikul. Bero mar ringre Brenda Kinyi mane otime kar baro ringre mantiere mbalariany mar Egerton yango ni japuonjre nendo ne nigi obongo mokuot kata Brenda obongo ne okuot kendo bende ne kanyo kod pek e yorege ko mag yueyo gino ma bende ne okelo tho mar Brenda. Lerno yango bende kanyo ni ponono ni Brenda Kinyi ne oringo e od yudo thieth mapiyo gima Brenda dine ok olal kata dine orese kendo dine bedo mangima. Tumeona kwamba kile kimemuua ni kufura kwa brain na kutopumua vizuri kwa sababu ya congestion ya lungs, na yote tukilinganisha pamoja tunaona alikuwa na acute febrile illness ambayo tunaendelea na kufanya utafiti wake tuone ilikuwa what kind of acute febrile illness, lakini personally nikiulizwa nasema huenda ikawa ni cerebral malaria. Acute illness means it's a process that has developed within very few days. Yes. So if you give the treatment at the right time, then you'll be able to manage the condition. Wamefanya mikutano na imekubalika ya kwamba tuungane kwa pamoja. Tunaomba public, tunaomba wote ambao walikuwa wanafanya mob na wote waliokuwa na hasira, tunawaelewa. Lakini tunaomba unganeni sasa kwa uzuri na shule, tuweze kumzika Akinyi kwa njia nzuri, tupate support ya shule, shule ije iomboleze msichana ambaye ilikuwa inamfunza. Toka dogo nyake county ni Rima Kisumu, ido kanyo ni en mor ni jopuonjre modak kod ng'ole county ma Kisumu. Mano endo bag jopuonjre go koma wuok e mbalariany mantiere ka dhowadh nam Lolwe ne chiwo negi kanyo endo thieth manono kaachiel kod gigo eko mag konyruok. Bende kinde no jopuonjre go eko mag mbalariany endo oywak ni ng'eny jogo modak kanyo endo kod ng'ol kaluwo weche go eko matek moting'o kanyo weche go eko mag akweda kod wich wil ma gikone to koro miyo giparo gigo eko ma bende ok odhi kare. Gikwayo mondo mi koro nyis hera ne jogo duto modak kod ng'ol kuonde duto. Koteni kod jakom mar riwruog jopuonjrego mag mbalariany alwora ma nam Lolwe migosi Rafael Oguk okoni ne gikawo okang' mar chiwo gige kony mag wuoth kod thieth manono ne jopuonjre modak kod ng'ol e skund sekondar kod praimar ma Joyland kaachiel gi Lutheran duto mayudore e kaunti ma Kisumu werani kuom kinde malach. Wich osewil kodgi. Bende omedo ni okang' mane gikawo mar kelo kanyakla jogo modak kod ng'ol en mano mar neno ni gipuonjogi e wi ber mar mako weche mag somo motegno. Werani mane yo kende ma gin bende ginyalo loko godo ngimagi e kinde makiny. Wan kaka organizations mawuok Kisumu County ko telne kod Lakeside City Scholar Association ma en riwruok mag jo rowere mawuok Kisumu County, wan gi Zui Afya, wan gi Tinada, wan gi Ombwede Foundation, ne wariwore mondo mi wakel thieth manono ne nyithindwa masomo e skund Joyland Special School, both secondary to koda primary school. Wakelo ne gik konyruok kata gik ma ginyalo tiyogo e yore mag wuoth kata mag winjo ma kizungu luongo ni crutches, moko bende iluongo ni wheelchair. Gimomiyo ne wabiro gi paro machalo kama, kuom kinde mang'eny jok ma odak kod ng'ol wich osewil kodgi kabisa e society marwa. Koro kaka organizations ma Kisumu ne waparo ni ber mondo watim negi empowerment, mondo wanyisgi ni bedo ni ng'ol ok nyis ni ok inyal timo gimoro kata sama itin pod idhi skul. Wabiro bende mondo mi wawuo kodgi ka wanyisogi ni somo en gima important kendo gima ber ne joma tindo mondo mi omi ngima makiny. Korka koret achiel kuom apisas mawuok e migawo mok mar piny owacho mar Tinada, migosi Seth Ogwen opako kinda mamoko kuom jogo marito jok modak kod ng'ol timo, komedo jiwo jonyuol kaachiel gi jogo machiegni kod jopuonjrego modak kod ng'ol okonye kedo kod tuo mar akwede mamoko kuom oganda jo Kenya pod onge godo kod lony e neno ni akwede en gino ma wich obiro wil godo chuth. Waluongo nyithindo mowuok e Joyland Primary, Joyland Secondary kaachiel gi Lutheran Primary mondo gibi watimnegi mass registration, wamigi services machalo kaka screening mar sickle cell,
watim awareness kendo wamor ni kata mana caregivers kata jonyuol mag nyithindo man gi disabilities bende obiro. Koro wayudo thuolo maber mar keto awareness e weche mag disabilities nikech discrimination osebedo mang'eny kuom jogo man kod ng'ol. To mane gima watemo puonjo ji kendo watemo kwa wuoyo kata gi jopuonj gi caregivers ng'ata kata mana community members mondo mi wagol akweda minyiso kuom jogo man kod ng'ol kendo pod wabro pango timo mang'eny. Bende gitieko ka gikwayo jogo modak kod ng'ol owuog oko kar romgi kendo ndikre kaka piny owacho dwaro e neno ni gin bende giyudo chenro mag sirikal mok owegi oko. Luonga ni Wechemanyien to at county department, that is city department under social services office. So in that office space we do recognize and we work as a community kaka anatiyo community as a CDO community development officer. To kawuono amor gi odiochieng' ma kawuono nikech wa recognize youths, nyithindo gi jonyuol manigi ng'ol. An ga ahinya en nikech wan gi act in the last year 2025. Our president gave us an act, that is Disability Act, that is incognizant of caregivers. Caregivers osewe ahinya, and we are very happy that they are being recognized. To adwa wacho ne jok mani oko ni ka in janyuol man gi nyathi man gi ng'ol, wan gi platforms mag jonyuol man gi nyithindo man gi ng'ol, nikech that act is still in its inception. To adwa loso regulations, koro waluongo jonyuol te. Inyalo biro e ofiswa kosawo hall, kata inyalo manyo office mar Heart to Heart Smile mondo nyithindo gi obed registered, jonyuol be obed registered for us to know the challenges magi face. Kawuono kaka Heart to Heart Smile wadhi donate wheelchairs 2 to wadhi donate nyaka crutches 3 ne jogo manigi ng'ol and those who are very vulnerable in the community. Odiochieng, Kisumu County, Kala TV. Zaneno mara hiena mar mondo mi wakao yweyo matin kadogo ni kendi tok nyiriri machuok kod weche mamoko manyien mana kaka waiko nigi hemesa wa mar kawo weche manyien. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Lich kaka lich, liet kaka liet, gwere to dhi, weche tuch ka kod kacha, moko wei kod buok, kaseche moko idong' ka ibwonjo, kutho mit ji ariyo, jaduok wach ema kethoga gini. Emomiyo ruedh ariyo e chenro mar 411 otit mach, oikore mar liekoni gigo mopondo kendo mawachore e mbui achiel kachiel ka wakuodho go piny. Omi kete mane Color TV chakre saa 11 nyaka saa 12 odhiambo, wuok tich kod tich adek, kama an Fellow Gobliz jiwo dochiel ka wabiro lombi kendo wawuoyi kod siso mar nenowa pile ka pile. Color TV, machiegni pacho, ma e od. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Dier. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho, ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together.
Machiegni kendo jawinjo mara ka wadhi nyime magi bende moko kuom weche ma pod nitiere mesa mar kawo weche. Ayudo kanyo gai ma jatend migepe kendo jatend migawo mochung' ne weche gweko mag tudruok e pinje maoko mano migosi Musalia Mudavadi wacho ni tudruok makare kendo piny owacho mamalo kod mano endo mar counties osekelo dongruok makare kendo osekelo tudruok maber kokalo e umbrella mar bottom up economic transformation agenda. Kinde bende ne loso tok bura moro bende ne gin godo. Musalia Mudavadi wacho ni tudruok makamano endo osebero weche gweko mag dongruok mantie kata ma Musalia Mudavadi wacho ni dongruok machal kod mano endo osekelo dongruok maber e kor gwenge kata mano wadho ngere dendo kanyo ni devolution. Bura maket kod mano endo noyuoro kanyo kod jotelo mopogore opogore moting'o kanyo jagoro mongirore mano kanyo Chege Mwaura, Speaker ma Uasin Gishu Philip Migei kod Speaker ma Kitui Kevin Katasia e kind jotelo mamoko. Thank you. Thank you, Excellency. My name is Mustafa Rashid. Yes, go ahead. Excellency, my name is Dier. I'm the Academic Secretary Officer to the Office of the Prime Cabinet. Katie, Secretary Legislative and Parliamentary Affairs, Office of the Prime Cabinet. Your Excellency, my name is Wechemanyien, Secretary of Administration in your office. Thank you, sir. Single Chief of Staff. Thank you. Welcome. Good. So I had looking at is what should we do that reflects the issues of the public, and then the other corner is on the coordination that we wanted you to be pursue. The small diagram you can see there. Because we have listened and really appreciate that the level of organization is extremely good. And I've seen friends here, which is a good sign. So let's see what we can do to consolidate devolution from where we sit. But I will also share this with the president as well, so that he can have it in a good perspective. Jodito weche gweko mag somo kuonde mag tiegruok mopogore opogore pacho kaendi okwayo tend migawo endo mar somo mondo mikoro kik ruch oko rang'iny mar tiegruok mar diploma mag jopuonje gweko mag ECDE. Chik makamano endo ogol kanyo endo kod jagoro mongirore migawo mar somo Julius Bitok mabende koro yango ni tiegruok mag jopuonje gweko mag ECD idhi nywando kanyo endo kod tiegruok mag jopuonje gweko mag skunde gweko mag primary. Paro maket kod mano endo osenyuolo paro mopogore opogore e kind jonyuol, tend counties koda ka jopuonjre mabende ne dhi nyime kod yudo tiegruok mag diploma gweko mag ECDE. Jonyuol dhi nyime kanyo endo kod ywak ka koro giwacho ni gibro timo nade nyithindgi mabende nosetimo courses go kata mano osedhi tiegore kaka jopuonje gweko mag ECDE e rang'iny mar diploma. Ka bende jonyuol kata nyithindo mabende notimo penj mar klas 12 mabende ne nigi siso mar dhi timo tiegruok mar ECD rang'iny mar diploma koro penjo sirikal ni gibro timo nade ka magi courses kata rang'iny mag tiegruok mabende ne giikore mar dhi timo. Gavana ma Kericho oyango ni gin kod governors duto giikore mar dhi nyim doho mar kwedo kang' maket kod mano endo ka koro bende od bura nendo ka koro bende migawo mar somo oramo ni gin bende gibiro mana timo dwach migawo nendo mar somo kaka osebedo ma ok gibidok chien. Pinje maduong' en ni jopuonje gweko mane osedhi timo courses gweko mag diploma mag ECDE biro tero barupe mag gikanye ka bende nyithindo mane oseikore mag dhi tiegruok biro timore nade. The primary colleagues are teaching
children how to now do mathematics, do English, and do all those subjects. As we are preparing children in terms of self-control, in terms of relationships, in terms of emotional control and focus. That is the science of ECD. We have made a lot of strides in our education system. Somebody somewhere has come, is cutting it left right without consulting. Kitaifa. This is being issued when there are trainers in classroom, ongoing trainers in classroom. What then happens to those that are being trained already? What then happens to those that were employed and they are already working in our system? How will that then affect our payroll and how that move forward? The nature of circulars in Kenya is that they sometimes operate as law. And that circular is illegal. My suggestion is two things. One, the Senate needs to write to the PS to retract his circular with immediate. Giko mar weche manyien mane waikoni kidienyendi mar Dier Odiochieng. Asingo mar bedo kodi kanyo koromo saa 10 kidienyendi mar podho chieng'. Kama biro kelo ni bende weche manyien e yonendo mar Adimba. Nyinga en Tracy Ouma.